Weche ma pod wakolo igi. Piny Kenya kawuono hingo higni 15 mar katiba nyaka ne kadhe higa mar 2010. Jatend piny Kenya William Ruto otelo e nyasi ma odiechieng' ma kawuono e kar romo ma KICC. Ruto osingo mar medo keto maino e kedo kod mibadhi e pacho ka kaka yor chopo dwaro mar katiba onogo. Raila Odinga motelo ne duond bura mar ODM bende owacho ni en kinde ma owinjore koro rang kaka inyalo tim lokruoge moko alonde ne katiba onogo. The judiciary must confront corruption within its own ranks. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like juripesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, equally need a review of all the laws that create national institutions and funds for functions better performed by county governments. We are not opposed to implementing projects at the constituency. But under this constitution, constituency is not a devolved unit.